higa mar 2023. Nyako Ramogi kochopo tarik 23 mar dweni to kaluwore koda kalenda mar somo mag skunde mapacho ka jopuonjre kao yweyo machuok mano mar midterm. Mano nyiso ni koro tam ochopo e diere. Kopogore gi mano, kochopo dwe mar 4 tarik 21 skunde iloro, manyiso ni tam mokwongo rumo. Gie kinde gi somo mar sekondar, mano Junior Sekondar, nenore ni pok omako mach. Kaluwore ni ng'ikruok mathoth koro omako kata kwako thoth sikunde. Kabende koro jokanyo mopogore opogore golo wach ma opogore e wi chal mar somo mag sekondar. Penjo ne Nyako Ramogi kuomie ni to chal mar somo mag skunde sekondar ahinya to mag piny owacho, e skunde mag piny owacho dhi nade kama intiere. Jopuonjre gi ponono ni biro ketnegi penj kata gibiro timo penj mar tam mokwongo. Ginang'o giri mibiro seti e penj kaluwore ni jopuonjre kata skunde moko mana buge 4 kende mosechopo. Par ni subjects misome skunde mag sekondar madundo gin 14. Jopuonjre moko osedo mana buge 4 kende, nyiso ni subjects 10 duto pok gichako somo. Nyako Ramogi jokanyo mopogore opogore migawo mar somo golo weche mopogore wi laino ero. E kinde mathoth jatend migawo ma ochung'ne weche mag somo Ezekiel Machogu wacho ni chenro dhi kare kata obedo ni nitiere ng'ikruok maka kod kacha magitemo mondo giyud duoko makare. Kopogore koda mano, Nyako Ramogi bende jakanyo mano jagoro maduong' e riwruok mar jopuonj mar Kupeta kelo Misori mawacho ni ng'ikruok ng'eny e chenro mar JSS. Kupet ogolo paro mar mondo mi romo oket mapiyo piyo, kendo kowacho ni onego dar laino oter e skunde mag sekondar kama ginyalo yudo jopuonj, ginyalo yudo labs gi weche mamoko kata mwandu mamoko mag somo. Kopogore koda mano, Nyako Ramogi bende koro moko kuom jood bura wacho ni JSS okikore ka chenro nyalo ketho ngima jopuonjre, kendo gigolo paro mar mondo mi wadog e lai machon mar somo mano mar 844. Kang'eyo ni mano biro timore nade kaluwore nitiere jopuonjre moko mosechako somo mar JSS. Bende mano koro jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu ka NAT to wacho ni chenro mar JSS dhi makare, kendo skunde mag primary kamoketie geno gin makare. Bende Oyu wacho ni ng'ikruok maka kod kacha mayudore gin kaluwore ni chenro no pod nyien, kendo en mana thuolo machuok kende to laino biro kawo yo e yo makare. Nyako Ramogi, in kaka janyuol kata nyathini dhi skul kata japiny, japuonj, ineno ni laini dhi nade, to ginang'o giri ma bende koro onego tim mar mondo mi oket chenro makare e somo mapacho ka kaluwore ni thuolo ok riti. Nyako Ramogi, magi e moko kuom weche ma omiyo pek.